Ramogi TV, Nairobi. Jokanye sekta mar somo e kaunti ma Mabeyo jiwo tiyo e tweche chal kind jonyuol, jopuonj kod jopuonjre mar ting'o malo rang'iny mag somo e skunde kod konyo duoko piny mutni ma osebed ka ineno e moko kuom skunde gwenge ma opogore opogore. Ali Abich nigi ler. Nyasi mane obagi e skund yawuoyi morere Kachud bura mar Angwe mar dhialo mane en japuonj maduong' e skund no Dickens Bula kakoro odhi e rutaya bang' tieko tich e migawo mar somo. Jokanyo e sekta mar somo ne ojiwo tiyo kanyakla e kind jonyuol, jopuonj kaachiel kod jopuonjre mar ting'o malo rang'iny mar somo e skunde mopogore. Bula ma osebedo e sekta mar somo kuom higni madirom 36 wacho ni achiel kuom yore mag keto skunde rang'iny mowinjore kod duoko chien pek mar skunde osebedo kakalo e wach ng'anyo mag jopuonjre en bedo e tich achiel kod chiwo mijing'o ne jopuonjre kinde ma gidhi nyime kod chendo mag somo. 2018 wave machalo masane ni ne nitie skunde one peaceful throughout. So it means it is possible even now don't you know ka skunde moko sani remain stable. So it means kake handle them. So that gebo gedwa ni ngat ma serve maber embo ko dwa mondo disappoint puonj mane service gi offer service kage the class the team their best ke reward ma japuonj yudo and God given is in heaven. Piny ka ok nyal mi reward but ki offer good service you will find kata kiweti chiwe maber and you will leave a legacy. Bende ojiwo jopuonj madongo e skunde ma sekondar mopogore mondo e kinde ka kinde gibed ka gilalore kod jopuonjre kendo gichiko negi itgi e gigo machandogi e skunde ma gisome kaka achiel kuom yore mag tieko midhiero ma skunde mathoth osebedo kakale. Bendo wamiyo thuolo mondo owach gima gineno karach and then from saa ka saa we address those issues. Begembe bedo ni gembe nyalo provide solution. So gi find ni giyudo ni gembe skund no margi again ge wach gisang'e ni administration ko chopo to chiwo solution. Koro miyo gembe seche tege dwa ni ge protect their school kech gi mage fail ni needs to be addressed. Gibiro go irwa to gibo yudo ka bro provide a solution. Jagoro mar Kupete badi ma Homa Bay Thomas Odhiambo mabende noyuoro e kinde nyasi makamano ne okune jonyuol mondo obed katiyo tich achiel kod jopuonj e skunde ma nyithindgi some ka gimiyogi sir mowinjore kar rito mana monjo skunde ka gigolo oko jopuonj kone gik moko ok dhi maber e skunde makamago. Dwa ni mondo all principals mantie Homa Bay County o emulate gima Bwana Dickens Bula osetimo. To wan kaka Kupet wadwa ni mondo wachung' achiel gi jopuonj duto mantie Homa Bay County. We legacy kuma intie kendo bed ng'at minyalo kow maber. Ok wadwar weche moko mag ni lawo jomoko e skul. Wadwaro ni weche kiwuok e skul momiyi tilose maber kendo iwe thuolo maber ne ng'at mabiro be okawe yo maber. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Rowere ma 300 e kaunti ma Mombasa ichano chiwne gi tiegruok ma tije lwedo e kar tiegruok ma piny owacho